Yes, Nyakuramogi, ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Luongano mari nasho mari chieno jamone mbele, chiene mineno mbele miyoko, kata inyalo wacho ni mari dhako ngudi nigi chake kore kumni ariyo to pod chwako sitirungi. Wan kaendi iluongo ni JKIA mabende wadwaro kawachiel kuomwa iluongo ni Princess D. Princess D en CEO mar Gala Empire. Iwinjo magi timore kotelo ne launching mar Omondi ma Kangoye mabende iluongo kae chaendo ni Witch Will Rach. Bid koda Nyakuramogi nyaka watieki wawinjane ni to chalo nade. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ero kamano Nyakuramogi machiegni kendo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kendo kaka ineno kanyo no endo wan ka iluongo ni JKIA. Hapa ni nyalo nene maber ng'eya kanyo ondike ni international arrivals wan to kwaya international jodalawa wana ka but koro wabiro kawo jomoya oko. Kawuono wa expect Princess D, the CEO of Gala Empire herself is arriving and we are here with the full team. Kapok wawinjo kuom CEO wan kaendi gi jok mabende otenore gi Gala Empire wadwani bende okuongo goye kodwa mbaka matin wawinje ni to chalo nade mondo mi bende jaluo mane kanyo to pok ong'eyo Gala Empire maendi be sama iyude. Magiendi be timore mana kotelo ne launching mar Omondi ma Kangoye iluongo ni Witch Will Rach mabende dhi timore kacha tarik 26 dwe mar ang'wen jiweke Tavan mabendi med parni ni kapok ikaw tiko to kaw. VIP chulo 1000, VVIP chulo 2000 shillings. Ya director in gi wach moro ni songe nyuma kanyi inena masawa minwa jatelo donji aneno ka in ka indi nyaka gi Gala Empire ni kori donji jatelo sama pod CEO biro ni endi wawinja nene to chalo nade kuonge ka utholo ni mos jopiny. Ne oganda mathoth agoero kamano gi nyinga giluonga ni Jeremiah nying Pap Wewo Junior Retouch. Yes. Aneno ka indika in nyaka ataya mar Gala Empire. Kungi kon jopiny nitie jok moko ma samoro Gala ni kore ka ginene for the very first time. Yes, Gala is a company is involved in promoting artists. We do with sponsoring and organizing shows for the artist. Yeah. So it entails a lot of things. Okay, kata supporting artists kende. It entails gik moko mang'eny we deal with the hire pia. Yeah. We also have food and catering services. So there are a lot of things, but mostly we are looking for the talents of the artists that we have, promoting our own artists. Okay. Yes. In kaka like wawacho ni in kaka jok masani koro nie e Gala Empire in a department mane kate wanyalo wacho ni kao cheo mane e Gala Empire. I'm the assistant manager at Gala Empire and Events Entertainment. Okay. Yes. Ang'o mo expect sani jatelo biro to obiro kotenore gi launching mar Omondi ma Kangoye. Un kaka Gala bentiere part moro mukao e launching masani dhi timore mar Omondi ma Kangoye.
Yes, of course, because we are main sponsors of that event. So Aparoni Biro Mare is going to impact a lot of positivity, especially Biro Mare Kaka as one of us, Dimi our strength, and we are even more focused so that we ensure that the function goes on smoothly, Kaka Nobedo planned. Okay. Yes. Nyakoromogi, iwinjo ka wuoyo gi deputy owacho ni en Assistant manager. assistant manager. Iwinjo ka otemo leronwa kacha chaendo Nyakoromogi kendo gini achiel kuom jok ma wan go kaendi ma warito godo the CEO herself. Un kaka team nuwinjuru ni jiromo kaendi koso ere kako timore nikech an ing'e nabiro e pilka zangu mag timo nonro. Ing'e ni gimoro amora matimore nyaka wabed gi mpangilio. And as the CEO, so ing'e ni ok en ga e Kenya ka, en ng'ama ni oko. So once she's coming, to nyiso ni we also have to impact some surprise on her. And that is why we have left our own beds and then wabiro kamondo wamia homecoming maber. Yes. What do we expect? Like, ere expectation ni kaka he expect ni jatelo biro? Expectations is so high. Nikech ing'eni nitie gimoro mo wachoga ni the impact ma ng'ato miyo ama the friendship that you have with someone. Koro aparo ni mano gima dhi bedo like we as much as we expect her to come to wabende wang'eyo ni she's not just coming as a friend but she's coming as a boss. Yes. So her coming aparo ni it's going to shed some more light on us and gives us a way on kaka wanyalo timo. Yes. In kaka assistant manager, in ema in kaendi manager mari dakwa neno bendi umose jopiny. Manager Mara is already here. Yes, entiere. Okay, kwelo go umose jokanyanam ya kwelo manager. He's somewhere here, I don't know. Poda winjo ni ene simo. Ene kola. Lakini kobiro to wang no moso ganda. Okay. Yes. Nyakoromogi pod wan ka iluongo ni international arrivals inyalo neno kanyo no endo. Jatelo ma wan go wacho kizungu ma dholuo lidha koro nikech koro gini osedhi matek to wan kaka team LTN pod wamedo paro ni kacha chaendo 26 gigi te matimore ni endi gitimore kotenore gi launching mar Omondi Makangoe iluongo ni Which Will Raj ma bende idwa ne odhio oketnwa thumbe mathagalany kanyo no endo koro in ma in kanyo to pod ni kia ni 26 niyo form ni kanye wan gi Omondi Makangoe yudo ka ji oyanya kaloka. By the way debed ni ati mae gima kelo jatelo koso ne en gi programs ge moko. Majorly this is what is bringing him mae gima kele. Yes, kataka ponono ni plans moko nitiere but this is the major one. Makore gima duong mogolo Princess D. Yes, all the way from Germany. Kasto ng'ato ni Kayoli okdwa biro shwali. Chingno koko biro takiegi mapodorito maybe ok en Kenya en Uganda. Yes. Koro Nyakoromogi pod warito jok mang'eny ma bende otenore aneno ka wan gosiepe Princess D. Ere okubiugo usei kata mana hai yawa dangu lega kamano to penyu tiere ya say hi yawa donjuge kamano. Kungi mos jo penyi wach ke ni in iluonge ni ng'a. Amuso uni okweuru jo Kristo wan kaka wangwana mar Berumba International osiepe CEO Princess D Diana Nyayala wabiro kamoro ni international arrival wabiro kao CEO ka iluongo ni international arrival yes JKIA yani ke wacho ni wabiro okay wabiro kao CEO we are happy she's back safe and sound so kama unajua ujui form on 26th of this month which is next week but one kikibete ot ni koro yonge kumidhiye Omondi Msingoi will be launching which will album launch Jiweke Tavern ilikuwa kama Visa Place zamani so you are all welcome feel at home karibuni tukatike rumba ya wana Berumba karibuni ino kiwacho nwa nyingi nyinga iluonga ni Grace Atieno anya Suba Chula Mfangano in gi ng'ato nini kachicha ng'ato ntie Ugenya
nyash ngan gi ngato lakini ngano poko kelo dhok poro podan single gi ngato. Koro ka ngato yudore ma serious to ma serious to be ibira suba. Okay, chori machiegni jaber, chori machiegni. Ujui kuongea utajua tu. Kwanza utawasalimia useme jina lako ni nani haswa, alafu labda utawajulisha tu ni donc Kiswahili makura wachuko dino. Donc kisa chako wachuko di Kiswahili. I'm Ida Oginga. A member in Gala Empire. Miss Matinti vile watraila. Ida Oginga Odinga Mobai, but it's okay. Team Gala Empire, we are here to receive our CEO, Princess D. We are very excited, very happy. We are really excited. We hope for the best. Okay. Mara kizungu no ngaumal here Team Gala Empire, we are here to receive our CEO. We are really excited. Iwinjo kizungu no kako ngau. Kizungu no lich lakini oko ingo mar suba. Nito kizungu gote ochiko mana ka umundi makangoe 26th. Onge kumochome. Jatela neno kocha kuwuok. Jatelo tiringo wanango ya. Owacho no oluore kamera. What do you expect from Princess D? Okay. I know she is happy wherever she is. One kaka fans mag Omondi MC Makangoe and fans mag CEO. What we expect from her, at least this launch will push us somewhere. The big launch will push us somewhere. Because this is the first launch we are doing for Berumba band. So I hope for the best. Let's just meet there. We see what will happen there. Yeah. I know there is a certain person that is now seeing you somewhere, maybe upcoming artist or any other artist. I didn't ask assistant, but now you are here. You can as well help because all of us are Team Gala Empire, right? What are some of the factors that maybe you people are looking at before you sponsor maybe a certain event? Because ingeni magigi mabeno sebedo ka chando joluo ere kaka jo Gala ginyalo wambende sponsor wa matin. Mondo ngani ugo mwana. Okay. One thing, we'll look at an artist has to be reliable. Reliable as in? Reliable, an artist like you cooperate in any other situation. Nikecha in any sponsoring an artist, you need also to show some seriousness. Koro when you lack some seriousness, ama you lack seriousness in you as an artist, manyu soninka takuwa kaa wimu ateri kumwadoro nuwa timu kukodi promotions go, so it's going to be like on a negative side on us. It will be a waste. It will be a waste because in that. Because the moment that you are also getting into someone's business, you are investing. Yes. So once you also have to be disciplined. Because in some cases there, you donate an artist to me deposit, and then she fails to come or he fails to come. Already we have gone an extra mile to car costs, so it's a total loss on us. So there are so many things that we look at, but above all, number one is discipline. Yes. Okay. Yes. Nyakoromogi hapa ni iwinjo kanyo no endo kizungu koro nyaka ng'aure nikech wane international arrivals. Wembondo warit madha kikwa wach te muoti kikao kawuon sewe na pokodonjo. Medikete mana kae ndima iluongo ni LTN Luo Trending Nation ani luonga no mari nasho mari chieno jamono mbele chiene mineno mbele miyoko. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakoromogi ne pod wadhi chien koni itimo clearance ne jatelo. Ken iluonge ni check-in koso check-out. Gin gik moko mag check go indo. Koro ne timo ne kanyo. Pod wane airport kanya Nyakoromogi gini wakelo ni gachiel kachiel ma iluongo ni JKIA. Ne jogewa man loka mabende samoro duaro ni biro ne obede karapar, at least onyalo remember godo, nyalo dong kanyo karapar, pod nyalo luongowa, iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Ma endi en chunyu tieno. Keni
aonge gi simba kaendi, but en chunyuti en past saa 7 kachacha iwinjo. But wan ka wandwa wakele live pod warito jatelo iluongo ni Princess D. Pod itimo ne achiel ariyo adek mondo mi owe gigene ji pod ni kaendi, kendo inyalo neno Nyakoromogi ma iluongo kacha ni international koyo chama makura chaka dhi amanyo lawa moro ei gine ei gari. Otherwise apani ni neno seche ka ne wan kachacha gi Makoteko Luke, that is also a friend of mine, mabende hakikisha ni wabedo gi lewni maber, wacho ni Omari nyakinen ma presentable, is a friend of mine. Koro med kete mana kanyo Nyakoromogi, gini wakelo ni achiel kachiel. Aneno ka director wiyo wil kata gimoko taya, but it's okay, don't worry, tayang ni moko ka jatelo sebiro kanyo. Gima duong' ni winjo duonda kaka en, kendo pod wan ka warito mondo mi jatelo bi. Koro med kete mana kanyo. Samwarite ni endi mabe thuolo minyalo subscribe godo kapok subscribe ne Luo Trending Nation. Nimar kok yude kaendi to kinyal yude. Meanwhile, watemo bende loko gik moko kachacha endo ma osebeda concern from different people. You can as well tell us what you want us to adjust. Kuonde mudwaro ni adjust be unyalo konwa e comment section kanyo. We always respond to them. I believe that there are some people ma osebedo kaneno changes moko achiel ariyo adek, and ka in kanyo to in ga concern, our number is always public. Kasto bende pod inyalo kata mana kete comment section kanyo no endo to aneno kaka itimo. Mane number wa mar communication. Ang'eni nitie jomoko mawacho ni Omari kare ere kaka wanyalo yudo LTN, mane number no endo. Koro pod wan kaendi wachalo jok mani arita, warito wuon kisera koso wuon sewena koso giwachalo ka warenda, but pod warite kachacha endo iluongo ni Princess D. Med kete mana ka Nyakoromogi. Nyakoromogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora, nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakoromogi, ji osedhi kachacha endo, ji osedhi kachacha kuma bende jatelo ya kanyo no, aneno ka ji osedhi romone kanyo, iluongo ni Princess D. Ineno kako ya kochacha endo Nyakoromogi, inyalo neno kanyo no endo, ji romone gi mor, en sigalagala, shangwe na vigelegele, mabende ji mora dua nikech obiro. Inyalo neno gigene kanyo kaka biro, mano gigene midhiro no Nyakoromogi. Adwa neno gini kachiel achiel kaka bende biro kanyo no endo, iluongo ni Princess D. Apani ka inyalo neno iluongo ni International Airport. Gigene makoro idhiro kanyo no Nyakoromogi, wadwa ni wayude achiel kachiel mondo mi bende wapenje okonwa matin kaka chalo Nyakoromogi. Okonwa ni to chalo nade, wuodhe osebedo nang'o kanyo no endo Nyakoromogi. Pod warite kanyo, aneno ka ji hage kanyo, mera ma pichni gore, pichni gore kanyo no endo, aneno kikele achiel kachiel Nyakoromogi. Adwa ni bende warom kode achiel kachiel Nyakoromogi, be wadase dhoge okonwa ni to ang'o moikonwa some of the goodies jok ma bende pok oneno Princess D. Ang'eni maendi be thuolo midhi nene godo achiel kachiel, idhi nene godo achiel kachiel mondo mi
bende okonwa matin kanyo no endo Nyakoromogi. Aneno ka japicha bi odich kanyo mere goye achiel kachiel en kaendi gi jotelo mag gala ma bende nika manwasewuoyo go chien kacha Nyakoromogi otene kanyo no. Ji pod penje kanyo kako chalo to wan bende ing'eni wan be kaka wan oganda jokanyanam. Oganda jokanyanam wan bende nyaka wawinje koya kuome. Koya kuome achiel kachiel. Madha mokwongo karibu sana. Wachore buti jopiny kuongi. Asante, erokamano. How was your journey anyway? I had a safe journey. Okay. Yeah, by the grace of God. I had a safe flight, though. Wachung kachege nene my international arrival. Oh my. No. Ok dang we mother kende. Nyakoromogi ngamuno warito sebiro majatendwa iluongo ni the CEO herself. Princess D, Her Excellency, GBC, DCD, CBC, GHC, PhD, CHD, PhD, ZOC, WKZ. Manupur manajatendwa. Kuro nyakasha dong. Kuro adwa ndine meeting gini poko mul gi ja Europe. Koro ire wori makuna go. Koro kungi mos oganda jokanyanam nuwa wuotho koro twachung. I'm sure. Okay. I'm so excited. I'm surprised. I'm overjoyed. Yeah. I'm more sana. Ndege chalo nade. Kuro wajoma pokonjo ndege chalo nade. Aninge niyo gapiko. No, aninge na mor nikech Nyasaye osetelona achopo maber. It's not by my my powers, but by the grace of God. And I had a safe flight. Though I left my home around 8 o'clock yesterday, and now we're already having Friday. I left home on Thursday. Sorry. What nyiso Nyasaye erokamano. Achopo maber, unbe unsawa. Ambe chimo Nyasaye neketa malewe ndege kata ndala de. Ano kabi complain. Inge gima wapenjo, ibiro abruptly. Ngentie jomoko malando ni next month abu biro Kenya kanyo. Next year abu biro to idi donja. Debed ni angoma nyaka bedi nitie gimoro okelo jatendwa konyo. Of course, gik moko to ng'eny, gik mabeyo, gik mamit. Koro I'm well known for events planning. I'm the CEO and director of Gala Empire Events Entertainment, working with Berumba International Band as well. One gi launching. Tok launching achiel, one gi launching ariyo. One gi launching. Really? Kata launching niche. Well, okay. So we are having 2 launching. One in Nairobi and the other one will be in Kisumu. The one in Nairobi will be on the 26th of April. That's one reason why I'm here. And the other reason we're having another launching next month. That will be on the 10th, I think. 10th of May. And we've prepared great stuffs. Marariyo ni mapoke lero ne jopenya inya. Mato nuwa sebedo kwa lando ma 26th ne. Kori geni imbi chaki biro nuwa gini news mwenye. Kon jopenya ne ma 10th ne. Ma 10th no kwani no pande. Okay, that's going to happen in Kisumu, Davunduba. And we're going to have great artists there. Gala Empire is doing its great job. We do events planning, we promote young artists, we empower. So every good stuff, anything called entertainment and enjoyment, we are there. So One Gitim Berumba very much actively working together. Led by the manager Jarumba Paul, and I have other 2 managers. Actually, they're here, Vincent Odera and Jeremiah Wewo. Hao ndio wanaongoza pale kwa Gala Empire team. So we are working good together to ensure that we give a maximum entertainment to our people. Actually, we've been having a lot of launching. What are some of the things that you are putting across like Gala Empire to make this one
a little bit different from others? First of all, we have top artists, the very top ones. Koro kanyo already you ensure that entertainment dibedo kacha ok matin and entertainment maduong, and we don't have only one artist or two or three. There are many. A number of them. Location bende check. Okwa even ndege no ni wabiro launching. This thing is greatly planned. Yeah. Okay. It's going to be a special one. No one should miss this one. Okay. Yeah. Le donuane, what expect when they kama endi? Welo chalolo. No, where? Like, Where? Wendy. Wendy. It is an album, right? So how many songs do we expect, or are we expecting? I wish. No, little mate. Kaka partner nyaka bedino se little. I anyway when the kapoko acho when the mogolo, I don't want to disclose that. Yeah. Or maybe the manager will take his place. Awene partner koro. Okay. Nitiere jok moko ma bende nyalo penjo kacha cha ne ere kaka gin bende ginyalo bedo involved Gala Empire. Giwacho ni awato jogi samoro gikaw mana jok mosebedo stable. Waneno gi mago mari, waneno gi mago Penzenda, waneno gi Gomondi Makangoe. Be wan kaka upcoming artist wan gi gen adier. Hey, Gala Empire, we are so welcoming. One good family. We actually out to Bagui. So those who want to join, those who want to work with us, they're highly welcomed. Ni communication too. Okay. So it's not that we're looking for specific people or professions or whatever. No. We're even promoting young artists. Either we know them or not, they're all welcome. Koro Jomadua join Gala Empire event. It's always welcome. It's an open door. You know. Apart from Gala Empire, events Mawati Modala and the sports events, now we call it Gina Golden. I also have a team at Ginanekucha. Wapango gik mabeo beo. Yeah. Okay. Manyiso ne this thing oken mana portion matin and gimoroma duong wa support talents. That is it. Actually from the name Empire. So we do a lot. One hiring bende, watimo catering services. Apa ni management no se lidho no matin kanyo ne gitemo lidho no sama no podionge ne gigwelo no gwelo but koro ngeni nyaka no yude ko ya kuom jatelo koro ngeni kiwache to koro wase approve because they had said it to no rito mondo jatelo bi mondo miwagine. Otherwise according to the show mwa the timore 26th well no kako the chalo maten kar VIP gik machalo kamano no endo the other time no one gi birthday ni egesa it was wow. So manyiso ni miuri challenge kama chacha ne wow kama chakoro ma expect you bedo wawa or wawe machacha ne wow koro manyiso no bedo wawa koso bi bedo wewe ingeo Ngasta, why the kodhi malo, where dripping. So we are climbing the ladder higher. So this time around, it's even bigger than what we had in August last year. Artist gang. Secondly, everyone is VIP. And then a VIP. So we have VIP for 1,000 entrants, and we have VVIP for 2,000. Mano jolu afford mano, you know. It is VIP, VVIP. Kila ngato ni VIP. Okay. That's the special thing about it. Everyone is a VIP. Okay. Koro, kila ngato did that opportunity of being well treated and being well entertained. Adwani bende kapoko tiki kone joge ni Gala Empire be wane social media kaendi nitika kwa yudore Facebook, YouTube, TikTok, Twitter. Ziko. Edera Gala Empire, tuko na website pia Gala Empire. Niani atiete. Okay. Facebook, Instagram. Gala Empire betero jiloka. We partner. Okay, nele king yo kata Jakadala, Musa Jakadala dongewa expect next month. You'll see logo Magala Empire because we partner. For them to come outside, it takes a lot. Not only funds, but also organization. So we do partner together. We have Team Legit, we have CK Posh, we have Gala Empire, we have many others. So we do partner and cooperate together to ensure that our artists are also having that international
wings. Exposure. Yeah, exposure. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 0791923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakwaramogi mana kaka winjo kaniendi pod wan ka mawuoyo ni mock third party majatelo herself. In fact, I'm talking to director, I'm talking to CEO, High Excellency, GHC, BDC, CBC, yeah, Shisha, yeah, Princess D mwenyewe ako pale Facebook, unaweza mtext en mani koro jaja watoka wacho ni Facebook jatelo dhia kaka inbox ni opong ne donji kanyo mana gi business kende. Sani gima wang'iyo sani en launchings mawango, achiel ni Kisumu, achiel ni Nairobi. Ma Nairobi ni to ose kete kachacha jiweke. Ang'o miyo by the way uketo ne jiweke, ng'eni ma be madhi bedo launching mokwongo jiweke. Debed ni unu trust ruma kuma ji poko test na mudwaro no chakgo. Donge jomoko bedwa mana chances, no? According to plan, anoka plan kenda. So according to management at large, that was the best we could decide for, go for. All right. Yeah. Okay. Manyiso ni en gima ni team obiro godo kasto. Yeah. All right. Makisumu, the place? Davunduba. Davundu. CBD. Jatelo, show wa Makisumu ni nie place mane. Koro Nyalenda, Kondele, Nyawita. Davunduba. Wawewe ni Davunduba. Nyakwaramogi winjo kaka wach kanyo no endo. Jo Kisumu. Kiki chandri ni biro Nairobi niyo kiana wakelo. Maybe ya to giritu wako no bende. By the way, inyalo biro tuando fro. Inyalo biro tuando fro. Ibi Nairobi. Timiel tuacha kwa dok Kisumu. Kech kata wan bendo dong wabiro miel kodu. Wamiel kodu Nairobi tuacha kwa miel kodu Kisumu. Otherwise, wadwan wagoero kamano for your support that you've been giving to artists. And manikoro maybe akiani this year kapokuru mo beine gi plan mora ila mo community mo the other time mene kao katamana artist titero kumoro, something of that kind. Gik moko to nitie, but I'm not going to disclose them at the moment. Yeah. Where we focus ne gima wan nimbele waka sani ne. So once we are done and once I'm ready, I'll share. I'll update on the rest. Okay. Yeah, and let me just say thanks to all of you. Let me not forget to say thank you everyone for coming. I'm so excited. Thank you. Yani, this is a pure definition of love. Yeah. If you're good to people, it shall be reciprocated. And I thank God for this. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you for coming. Ongao kizungu yawa iwinjo ni Nyakwaramogi jatelo kore kodonjo oringo gi ndege okao 2 days endege koro kwadwa ni wakao time ne mang'eny en chunyo tieno wadwa ni jatelo yue akiani ntiere ng'amudo ngi wach moro kiki dhi gi wach jatelo ine pok iwuoyo jatelo ne pok iwuoyo just come and talk just come and talk. Mingi ameshasema. Aha, hamna shida, unaweza hata salimia tu watu. Jogeria kizungu kivinyo. Doluo ni ngumu.
Manager wach Kizungu kata Kiswahili. No problem. Okay, nyikwara mogi agoyo erokamano kuom Wach Kizungu. Wach Kizungu. Okay, I just want to say thank you so much for those who support Gala Empire. Don't be shocked that we are just a few of us here. We are so many. It's just the management that we managed to bring here. But so many things my boss has already said, and we expect more from. Just keep on checking the page. Pages. So Luo Trending Nation. Check on Luo Trending Nation and you'll get more information. We'll be giving you updates. Get one. Sawa. We'll be giving you updates. Otherwise, and I'm so humbled. Poko watching to be on LTN Europe. Thank you so much, Nyakwaramogi. Wachakwa rumuru kendo next time. Mapoden LTN kumamopande wanyenyo elela. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakwaramogi makoro wawuok kachiel kuaya paw ndege ma JKIA kendo wan kachacha endo gi crew maduong' sana mono bende odhi omo Princess D ma bende en jatend Gala kanyono endo kata inyalo wacho ni Gala Empire. Gala Empire bende en kambi kata riwruok ma bende ochung' ne loso gik mopogore opogore kaka timo promotion ne artist. Iwinjo kachacha endo nitie gik mang'eny ma gitimo gi team event planning, several things maka chako mention to samora the way moko oko kaka niwinjo kowacha endo Nyakwaramogi. Koro ma wawuok kendo wadhi kuonde mopogore opogore. Niwinjo kacha endo on 19th wan Kisumu and ngata man Kisumu galuoro mare inyalo biro mondo mi bende irad gi team LTN Luo Trending Nation kuma bende wadhi ensure ne events motimore kanyo mako achiel kachiel. Magi endi bende timore kuma sama pod waikore ne launching mar Omondi Makangoe kata jomoko luongo ni Omondi MC Ngoe kacha endo man gi Berumba International Band mabiro timore kacha tarik 20 is it 26th? Tarik 26 dwe mar ang'wen buore Nairobi ka endi. Koro ma team LTN kaka ineno ni Nyakwaramogi jinendo wan oko mondo mi wa ensure ni uyudo gini achiel kachiel kendo medkete manaka wabiro tango ni kuonde mopogore opogore ma bende Princess D dhi bede kanyo no endo mabende sani koro nyalo miyo jo Luo ma diaspora chir mokalo ni samoro kata kibiro dala inyalo yudo team miwuotho godo kaka LTN tuma kachiel ariyo adek kanyo no endo mabende pod nyalo dong' ni karapar. Ng'eni samoro inyalo biro tiyudo kuonde mabecho gik menotimore to gidhi kala kamano sana kaka wajoma ibiro dale yudo thuolo dichiel. Koro bende pod inyalo tenori gi LTN kanyo no endo to ensure ni omako ni events mopogore opogore kanyo no endo. Nyakwaramogi mano pod wamako wang' apaya pok wawuok iluongo ni JKIA. Medkete manaka iluongo ni LTN kuma mopande inyenyo elela. Pod wabiro kelo nigo achiel kachiel kaka gitimore Nyakwaramogi. Andong kaka pile pod gidenda lumari The Truth Meter. Weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani sigandi joluo. Jo ajawa.
Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ngani Bilha Anyango, social media kucha ungea kaka Aluo be Bilha. An gima nyalo kwayo jo kanyanam wa medru neno Luo Trending Nation LTN TV. Mae mawacho adiera, Omari Nash kelo nwa gik moko miwacho gadiera. To kobet ni koso woko kacha to wadhi ng'e adiera ni. To kochopo kuomwa wanto wadhi mana medo ke. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Jaluo en janyadhi, to kanyadhi romo gi klas to nyinga chiel ema waparo, MC Suits Creation. Watwang'o sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude magichuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at MCDbogo, TikTok at MC Suits, Facebook at MC Suits Creation. Kata urno kwayo marie namba wa mar WhatsApp maen 070 100 333 720 kata 070 24 804 183. MC Suits Creation, quality and good service is our priority. Oteni ukelni kod LTN, Luo Trending Nation, mopandi inyenyo elela.